iwinja kaja od bura. One of the biggest problem mane wan go was to make sure ni skunde wa malangata te RJSS certified. Okay. Waketo nigi labs gite iwinja. With my biology. Nyaka primary junior secondary school te. Yes. Iwinja. Mano wasetieko. An minanani wagero secondary manyien from start to end. Moserum. Floss madhe mana par Kongoni Secondary School. Nyocha with the PCA wateko another new school. Ma watero nyithindo 100 majatend piny mokao kendo chulo nigi school fees gite from his own money. Both school ngong kae. Kedhete yudo nyirigo kasumo kanyo. In the best school in Nairobi. School manigi swimming pool, to nigi laboratories, to nigi libraries, art center, fully. Iwinja, by the time iketo swimming pool. Nanno ka jo oboke moro ma German no feature En wach malicha Kidhi Nairobi West ka, pok negi bet ka gi secondary school. Sani wagero manyien kanyero. Wantie third floor. Kendo dhi rumo. Ka wadoke wach ndara. Nyaka nadonji ndara 47 mogo lamte. 47. Okay. Mose go lamte. Iwinja, wach pi matheko Lang'ata ni. Ing'eni Lang'ata kiwinjo ga wach ni tiwinjo mana ni pi. Sani koro the Northern Water Collector oserumo. Pipes ineno kikalo tie kaburini kanyo ineno ka pipes obiro idwa ketgi. Ma wach pi no will be a thing of the past. Od bura kacha be awuoye. Okay, awache weche jo Lang'ata motegna ahinya. Kenda represent jo. Ing'eni ji kane omiya telo to wacho ni mako media mango. Dongi neno gi wangi. Ini follower. Dongi neno kaka tich tiri. Kakoro nyocha kata mana Paul Soketani the best working number 1 first member of parliament. First member of parliament. Number D. Achiel. Nikech wanyiso ji gik madhi mbele. Watiyo. Kwa donjo kacha ni koro wane wabiro wabet ni uonge mdomo mingi. Wachwado mana tich. Inda no wero. Wuon Nyandari no sewacho go tich werigi weche mang'eny. Be ok biyuda e weche siasa moko ma personal ni aywaraki mago gima no kelaka. Jo Lang'ata no miya thuolo mondo atimgi. Tengima mbunge tich matek mogik ma ok nyal biro go mondo igogo campaign en wach liel mineno ni liete e constituency nyalo tieki kam jumbe okawuondi. Aito ng'eny liete wakati ng'eni mgen madhi dala gidhi mabor. Moro dhi Mombasa, moro dhi Kitui, moro dhi Kisii nikech ng'eni Nairobi kai jiobuore ji ng'eny. Iwinjo. To ok nyal biro 2027 ni an kane utho na nagolo sandu ok nyal. But it is one of the other biggest burdens. Silungo ni social burden to a member of parliament. Mano be wachunge gi jowa mogik. Empowerment. Nikech ang'eni thoth ne jomoko judge ga tiji jaod bura. Nine be uchung kodusa ma unge lit. Iwinjo gima timore. Nitie jok moko makata itero ne lame dhode. Iwinjo. To nokidhi eliel. Koro ng'ama rach mogik mapok nodwaro yudo. To parni dhi eliel ok en one of the roles mag jumbe. En mana ni koro nyaka ichung kodgi nikech gine magne gimiyi kurano. En wach maber kakoro kuma wantieni. Wan gi thuolo mar tiyo ni japiny. Tana jawacho ga ni japiny tije ne en gi tijadi. Nyaka igo ni jopiny erokamano momi thuolo mondo represent gi. Iwinja. Namba 2 maduong' giyieri mondo itinegi. Koro goni gi tich. Namba 3 jatelo nyaka cham. Iwinja. Kiro thuolo. Mejo piny majano jam. Mano katiba mane. Dan mana onge ng'at ma wacho ni biwinjo ka wacho wach katiba. Ana wacho ni kaka an ang'eni jatelo tije nadi adek. Iwinjo. Goni japiny erokamano nikech omi thuolo mondo moloko nyaka nyingi ni mbunge. Ok en ji kakoro bunge kacha Kenya ka ji tije adi milion 50 gi wiye. Yes. Te bunge kacha wanji 349. Yes. Koro pare ni anda las wuod nyathi liel Jaji Warimba asego Kanyada Umabei sani mbunge Lang'ata ka.
ang'amo nago ni jolangatero kamano nyaki gone gero kamano mano mokwongo mar ariyo nikech gimiya thuolo maduong' ni to ne giriya mondo atim ni nade atinigi tiyo koso kati nyaki tinegi atiyo nigi to maduong' mogik kuma giketani thuolo ng'eny ma kagi kanya an gi mang'eny maloyo ndalo mana ywa rimba yes an gi mang'eny maloyo ndalo tijena moko mane koro nyaka wacham kodgi jatelo nyaka hadhi jatelo nyaka hadhi jatelo nyaka hadhi kata en mana matino cham gi jopiny kanitie kik bed yudo jofuku ni kendo kik yude wacha bila ne mfuku jatelo gol majan jopiny ocham mana kanitie to kaonge to kaonge bikono gin kawuono to kawuotho maber lakini ka kiny ayudo gimoro to wana cham kodu en mano utumeyo kanyal chamo kodu gimoro Mheshimiwa paro ni wacha mar chamo jotelo ni ema oseketo japiny bedo kod geno moro ma bende moko kuom jotelo ok nyal chopo ok ni chamo japiny ni chamo jatelo ketho gik moko en mana ni koro nitie jok moko makoro keto hopes gi too high mamiyo kata mana gik mang'eny iyudo kata ka ji odhi eliele gweng' ten koko gi nduru ma jatelo moro dhi obiro iwinjo to ka ng'ayudo thuolo kendo adwa wuoye wach moro matin yes jatelo ka wacho ni jatelo nyaka cham atemo wacho kama ondike muma ni him who much has been given much is expected chung gi jou e weche mag liel samor mchango magarambe gwen kacha idhiye we nyingi oluonge kuonde ma idware konyi ne japiny iwinjo nikech ijatelo gol mari moro matin nyingi be oluonge ni ne wadwa kombe kanisa ka jalange oro 3,000 kauru go plastic mokang'wen to chonende ko kata mana nying ng'at mokelo komne kanisa kanyo yes mae rapar ng'ane nogol gi familia kama komni en ket nyingi mondo bed karapar e gweng' kanyo ero kata bende an bujumbe malang'ata ka seche ma dhi dala gen kata dhi dala Homabay kendo jo Homabay ong'eyo seche ma ang'ado nam kadhi sikri kaduogo kama to girita kod ayuko jamna awuoyo cham gimoro ma kosa onge seche ma intie ka onge bachopo ni akono ni achopo loka funde ochame te kaduogo ne walosi to in ma pile idionge go pile idionge go ibro bede go karago ibro bede ing'e gimomiyo ji lemo ka omako lwetgi kama kiriwo lweti kama ikwa Nyasaye koro Nyasaye komiyi mondo medi nyaki gol mondo komedi inyalo be ni keto lweti kama Nyasaye